Hallelujah. Duong kod pak odong ni Jehova Nyasaye polo malo. Nikech thuolo makende mosemiyowa mondo mi walos wachne kendo warom e Lolwe TV kwa poro wach Nyasaye. Nyasach kwe mondo mi ogwedhi in janeno. Nyasaye mondo mi obed kodi. Nyasaye omed ting'i malo. Alamo ni bo Nyasach kwe otime maber e kit ngimani. Nikech Nyasaye no kobedo kodi kendo wuotho kodi, to yore ni duto te biro dhi maber. Kama wantie no, alem ni kulwi piny mondo walam Nyasaye, waduok ne erokamano e thuolo machalo kama. Nyasachwa i Nyasaye majaber jaduong' mandalo. Weche duto nyalore kuomi. Onge matek manyalo tami Nyasachwa. Wantie nyimi seche machalo kamagi. Thuolo makende misemiyowa. Nyasaye iseritowa e juma mangima. Irita kaachiel kod janeno mara. Irito nyaka Lolwe TV Nyasach kwe. Irito nyaka jotich mane Lolwe TV. Alamo negi kwe moa e polo malo. Alamo negi gweth. Alamo negi ber moa ka Nyasaye. Pargi Nyasach kwe ng'ato gi ng'ato. Pargi nyaka Sam mane miyo maono mar chako Lolwe TV. Omiyo koro walando wachni gi dhowa, dhok mwawinjo, dhok manimba. Kendo jogo wayudo konyruok kokalo Lolwe TV. Nyasaye mede gwedhe kendo ting'e malo. To wanaduok ni erokamano kech kuom ber ma pod dhi timo kendo. Duong' kod pak odog ni polo malo e nying Yesu majawar. Amen. Akawo thuolo makende mondo mi arwaki ng'at Nyasaye e wach Nyasaye ma kawuono ni. Kendo abedo kawo thuolo makende kendo duoko erokamano ne Nyasach kwe, Nyasaye ma jachwech polo kaachiel kod piny, kuom miyowa thuolo makende mondo mi wachak rom ka. Achaka kawo thuolo makende kendo kaduoko erokamano ne Lolwe TV kuom miyowa thuolo makende mondo mi wawachi wach Nyasaye kokalo e kor yamo. Tang'eni wach Nyasaye dhi gwedho ng'ato chieng' ma kawuono ni, kendo ng'eni Nyasaye dhi loso kodi, to Nyasaye biro timo maber e kit ngimani. Mi arwaki e nying Yesu Kristo majawarwa. Iluonga ni Pastor Sam Boyi. Boyi en wuod Ndhiwa Sub County mantie Homa Bay County. Jakanyikela Maranganya School. Ka jaduong' Rufus Agola manosenindo. To atiyo tich Nyasaye e dala mar Nairobi. Kamoro ni Njiru, Kangundo Road. Kanisa iluongo ni Cathedral of Praise Ministries International, Kangundo Road Worship Center. Entie mana mita moko machuok kia e petrol station miluongo ni Ola. Kangundo Road kanyo ntie Ola petrol station. Kia gi town misekalo Kayole Junction. Iringo matindo mondo mitweny pith ma Njiru no, badi kor kacham nitie Ola petrol station. Petrol stations gen tiluongo ni Energy, koluongo ni Ola Energy. Toge kanyo mantie emo pake Jehova. Kidak machiegni alwora no, to warwaki kanisa Jumapil ka Jumapil wachako chakruok saa 3:30. Miyo ka intie alwora makanyo mar Njiru kama tuto kanyo, intie Obama, Omega kanyo, Kayole Junction Saika, Kayole, Komarok, Spring Valley Matopeni, Choka, katibede ni Ruai, kata Mihango, Njiru kanyo ka intie. Duto warwako u
e nying Yesu. Katia mana mwiki, Nyasaye ber, dandora Nyasaye ber. Warwako u, mondo wapak Nyasaye, wami Nyasaye duong, wapak Jehova, o Nyasach ngima. Amen. Adon mradhi wach Nyasaye, adhi somo e buk mar Johana 11. En muma mang'eny ji ong'eyo kendo osewinje kuom ndalo mathoth. To wi wach madhi wuoyo iluongo ni ma en mar loch. Ma en mar loch. Ma en story mar ng'ato moro maluongo ni Lazaro. Ng'ato ng'e story Lazaro. Ng'eny ji ong'e story Lazaro. En wach mantie muma Johana 11. Kali somo mono matin. Kaito wacho Nyasaye. Muma wacho kama. Johana 11 matin achiel wacho kama. Abro some nyaka 4 kanyo. Ne nitie ng'ato moro mane tuo nyinge Lazaro. Maja Bethania, jadala gi Mariam gi Maritha nyamin mare. En e Mariam no mano wir ruoth gi mo mang'we ng'ar. Kendo mano yweyo tiende gi yie wiye. Ema omin mare Lazaro ne tuo. Ekanya mine ne nooro ni Yesu wach kagi wacho ne ya. Ruoth, jal mihero tuo. To Yesu no kowinjo no wacho ni tuo ni ok en mar tho. Yesu no wacho ni ya. Tuo ni ok en mar tho. To obet mor Nyasaye oyud duong' kuom wachne. Koro ko Nyasaye ro kamano. Mama wuoyo kuom Lazaro. To mama yangono maber ni ne en osiep Yesu. To mama wacho ni nitie nyamin-gi mane luongo ni Mariam. To mama wacho ni Mariam ni ne nitie kod mo mang'we ng'ar. Ema nowirogo Ruoth Yesu. Kendo giwacho ni oyweyo tiende Yesu gi pi gi wiye. En kod yier wiye manopidho nokotwe kitamba. Noko yweyo gi kitamba mar wiye. No yweyo tiende Yesu gi yier wiye. To mo mang'ar to nowirogo Yesu. Miyo mo jango maber kapok odhi wacho Lazaro cha. Kit Lazaro ne tuo. To kuongo nyisi ni en jadala gi Mariam kod Maritha nyamin mare. To Lazaro ne owadgi. Mama wacho ni omin mare. Omin mare matin en owadgi. Lazaro no owadgi nyira ariyogi. To kendo Lazaro ne en osiep Yesu. Miyo doko ni kawuono ni to kare nitie ber moro manyalo bedo ka ng'ato bedo machiegni kod Yesu. Nikech neno ni nyiri ariyogi nene machiegni kod Yesu. Machiel kuomgi no oyangore lela modimbore nyim Yesu. Mokone gima Ruoth osetimona. Gima Yesu osetimona kit ngimana. Nikech Yesu nogolo chiende abere kuom nyakoni maniluongo ni Mariam ne. Omar mwache ni gima Yesu timona kit ngimana. Jochiende mag chode mano maka kit ngimana. Jochiende mane wuotho koda magombo mano maka kit ngimana. Jochiende mag ura mano maka kit ngimana. Jochiende mane sanda kit ngimana. Yesu nogolo na te. Obe mam nyakoni nodhi machiegni mobedo kod Yesu.
Mongeni kare Yesu Nyasaye en ngama ber. Yesu Nyasaye ohero ji. Yesu Nyasaye nitie kod teko. Yesu Nyasaye nyalo golo ng'ato chandruok. Yesu Nyasaye nyalo waro ng'ato. Yesu Nyasaye nyalo reso ng'ato. Yesu Nyasaye nyalo konyo ng'ato. Nyako ni wacho ni kumano antie kod mo mang'we ng'ar mabeje tek. Makata ka uso Yesu anyalo yudo pesa mang'eny kendo nyalo konya ma konya go matlogo dwacha moko, lakini akawo mano te maketo piny nikech gima Yesu timona miyo sana dhi kawo morni ma wir godo jawar. Nitie tim moko ma ng'ato nyalo timo to dhi wuoyone mbele kucho. Nitie tim moko ng'ato timo adieri to dhi yawone nyaka yorene. Nitie gik moko ng'ato odhi mokawo obulo piny moko ni mana ok ane ka nyalo konya, wachiwe to chiwo to dhi yawone yore. Nyako ni nochiwo gima ne ger betine tek ma Judas odhi mo ma iye wang' moko ni to gima chalo kama ma pesa ne ng'eny kama. Ere gima miyo nyako ne bokre ni wirego Yesu ma gima nonego dhi uso to yudo pesa dhi kony godo ji. Yesu kore ni pile wan ga kodi ka. Jaki konye ga jogo jok bi konyo go nitie pile. Nyako ni gima otimo ni ke ching ik mara. To kamara moro injili biro yale piny ka nyinge ibiro luongo, ibiro mulo nyinge nikech timo kawuono ni. Kare nitie gik moko monyalo timo jowadwa, monyalo timo ne Yesu Nyasaye, monyalo timo nying Yesu, monyalo timo ne Nyasaye, monyalo wuotho kodwa kit ngimawa, kendo nyalo wuoyonwa, kendo nyalo telonwa kata kapok wachopo kuma odhiye. To gigo osechopo tayari gik motimo mabeyo, osechopo nyaka nyime kucho ma Nyasaye oseneno nyaka mesane mpolo malo mokoni mato mar ng'ane wuoyo kuom nying ng'ane. Miyo gima ber adhi keto ni ngima ng'ane, gima rach adhi ketho. Wakoni kawuono ni gima notimore ne Lazaro nochakore gi nyamin-gi. Gima notimore ne Lazaro nikech gima ne nyamin-gi otimo kuom Yesu miyo ka Lazaro ne tuo. Wakoni ni Lazaro nokoro wach kuom Yesu notuo. Mama wacho ni nyamine ne ka ema noro wach kuom Yesu ni osiepni tuo. Matene ka Lazaro be nofwenyo gimoro moneno ni nyimine ne gi adier ngima gi lokore kendo ni kata gik magitimo pogore kare gin chon. Omiyo an be kare walugi amanye Yesu ni mondo abed go machiegni mondo Yesu ni obed osiepna kawuono. Yesu nobedo osiep Lazaro. To ka Lazaro ne tuo, Lazaro nokoluongo Yesu. Lazaro nokoro Yesu jaduong' japuonj atuo. Ok no wacho nyimine ne kai mano dhi bobeto piny maparo adieri nitie japuonj nyalo kano golo kuma ji chida beriyo adieri nyawado matuoni japuonj nyalo konye nyalo change. Omiyo ne gioro ne wach ma ikone ni oyo osiepni ma Lazaro tuo. Yesu ne nitie kod teko. Yesu ne nitie kod jalo nonyalo kawo Lazaro mochangi. Yesu ne nitie kod teko mar golo nyaka jochiende mag tuoche mag midhusi manyalo mako ng'ato maket ng'ato piny. Yesu ne nitie kod teko manyalo golo gi kendo wuoyo gi duto te. Yesu ne nitie kod teko manyalo muko gi duto teko moro amora gintie nikech Yesu Nyasaye en tie kod teko no. Mama wacho ni noorne wach. To kano se orne wach to Yesu dhi wacho gimoro achiel. Kana gidhi ma ikone ruoth jale mihero tuo. Yesu noseng'eyo e chunye ma iye ni tuo ni to biro kuom Lazaro adieri to tuo ni ok en mar tho. Adeko ni kauni nitie gik moko nyalo timore kit ngimani to gigo ok gin gik mabiro tieki. Gigo gin gik madwaro mondo mi Nyasaye duong'. Gin gik madwaro mondo jaloch mar Nyasaye onene kit ngimani. Miyo momo wacho ni Yesu nowacho ni ya ni Lazaro to ero tuo to ka ng'iyo tuo ne cha tuo motuogo no tuo no ok en mar tho. To en tuo ma mondo mi nying Nyasaye oyud duong'. Bigeni nying Nyasaye nyalo yudo duong' kit ngimani mana nikech gima timore kuomi no. To kidhi lokri kuom Yesu miluongo nying Yesu ja Nazareth, iluongo nying jawar mikore ni to gima kama timore kit ngimana Yesu tabiro iris kawuono seche machalo kamagi mondo mi lochna. Adokore Yesu ne lochoni kar mondo mi gima trach otimre kit ngimani to duong' mar Nyasaye ema dhi bedo nikech Nyasaye wuon dhi lor kaachiel kod teko maduong' moketh nyaka teko ka teko mag mudho kit ngimani ma Nyasaye ema nere kit ngimani motim gima ber mane ok iparo nyalo timo nikech Nyasaye ma nyalo gik moko duto.
Ang'o matek ni Nyasaye bende ni kit ngimani ni ok nyal nyalore. En wach mane mineno ka pek? Ang'o mineno ka nyalo ok nyal timore? Ni in sika ni ok nyal. Ang'o koni ni ok nyalre? Moma poko wuoyi mondo ok nyalre. Moma wacho ni to nyalore kunga moyie. In bende nyalo bedo kod yie moro achiel kawuono. Nyaka gik moko matek e kit ngimani. Nyaka gik mosemoko ma dhano osekawo mobolo piny mowerego mojwang'o mokoni ma ok nyalre oserumo. Ma koro onge gimoro ka gik moko te osekabagni osedhi nono. Koro sani onge gima nyalo timore ka. Be ing'e ni Nyasaye nyalo chung' kodi. Nagoli nyaka teko mag mudho machangi matimni maber magwedhi mating'i malo nikech Nyasaye manyalo to mak mana kiringo bedhire kod yie mikoni kawuono ni tadoro teko mar Nyasaye. Ani mrade ber mari, ani mrade dung mari kit ngimana, ani mori wuothe koda kene timno madongo. Yaore nyaka dhoudi mosemoko matek, moselor gi ratege, ani mori yawi kawuono mondo be ayud thuolo Nyasaye kwe. Ng'e made maber matimore, minyalo miyo jogeni, minyalo kene kit ngima jogeni. Nyasaye ema dwaro kawuono mondo gitimre kit ngimana. Bende gini nyalore. Kosi pani ok nyalore. Nyalore nying Yesu wuod Nyasaye. Nyalore nying Yesu wuod Nyasaye. Samora mora minyalo luongo nyinge no. Obiro ni. Kendo biro wuotho kodi. Momo wacho ni Yesu nokoni mano ok en mar tho. To momo wacho ni nochako deko kendo kuom ndalo moko 4. Kokar moro bi gidhi Bethany. To kone jogene. Kendo gichak giwuok kendo gidhi ka jo-Yahudi. Magi penjo ni jawar. Japuonj jok midhi irgi gin jok manyiche dwa goyi kod kidi ka. Kendo jak idok irgi. To kone gino oyo. Nitie seche ma ng'ato nego tie seche 12. Bang' seche 12 go mudho biro. To ng'ato nego ti ka piny pod ler. Bende gini nitie ler moro monego donji kit ngimani. Ma kosedonji kit ngimani to duto te nyalore. Nikech Yesu wuod Nyasaye pod nitie kendo biro tiyo. Be ok obiol to be pok ool. Tije no botiyo seche te. Onge samo yue kata no nindo ok en ng'ama nindo en wuon nindo mane mada nindo nende to mago moko te moro en mochweyo en wuon nindo ko nende ong'i kendo riti kendo orito wach moa kuomi ite otego kendo chiko ite mondo me winji mi do wacho kode mondo mi kato gol duoko to kelni to mi to timni maber kit ngimani mani ke wan dhano wane ma ok wasehero mondo bedo chiri gi Nyasaye. Wane ma ok wasehero mondo mi ulos kod Nyasaye. Weche wadon ma timra ki wan wawegi to kosetamoto bole piny kata juoke mag piny go be ng'eni tho loyo. Ajoga bende nyalo tho chieng' moro yuki migeno no. En bende nyalo tho to kosetho idhi manya jogo machielo kendo jogo men chaki yudo no bende chako dhi tho kendo. Kar chaki dong kanyo kia juki ni ariyo setho te. Ichaki manya jogo mar adek kendo jogo mar adek be chako dhi tho. Ichaki dong kendo monga joga kendo ajoki ni adek kosetho te chaki manya mar ang'wen kendo ajogi mar ang'wen be chako dhi tho. Akori ni wantie kod Nyasaye. Wantie kod Jachuch polo ka achiel kod piny. Wantie kod japuonj jawar manyalo jalo gik moko duto te. Ento ok otho. Ento ngima mochwere manyaka chieng'. To be onge gima tek manyalo tame. Onge loch moro manyalo chung' e nyime. Nikech en e wuon loch. En e wuon teko. En ema onyalo gik moko te. Ang'o meneno ka tek ma ok nyalre. Gik migeno duto te mag pinygo nyalo rumo. Gigo nyalo dhi moko mach nyalo wang'o. Kata ka en gari bedo nyalo rumo e barabara. Kata ka en ang'o ni en ot bedo nyalo gore piny. Ang'o ma ineno ka ok tek ma ok ang'o meneno ka ok ka tek ma ok nyalre no en ang'o. Gik migeno piny ka tek gin gik mantie kod ndalogi gin gik marumo kata ka pesa me bengi bende nyalo gore piny malal kod pesa mag ji. Kik ipar ni gik migeno mang'eny go ni gigo ibiro bedo go nyaka chieng'. Oyo Nyasaye no mi ndalo manok. Nyasaye no mi ndalo manok e piny kata kuom ndalo ma Nyasaye omigo oro ni mondo itigne kendo wuoth kode. Ok odwar ni mondo ifuafuye kor piny ni man gik moko bi konyi biro tho te weyo. Iseneno ji adi mosedhi gi gigi giloso piny ka onge kata achiel. Ka gidhi to giweyo ka miero kethore kendo miyo ke. Nikech ne ok giloso miegi maber e nyim Nyasaye. Ne giloso miegi kipiny. Sama koro gisetho to koro ka gige piny ka dhi chier e mier kuonde mane gigetogie. Kaeto noduo mier adua. Kaeto kengo miechgigo. Kaeto gidong' nono. Kaeto
kato dong gunda kato kana nyithindo koro rundore nyithindo koro urini dala ma onge gima dhi mbele mwando koro motegi moro onge nikech ne ok ugeno kuom Nyasaye nugeno kuom dhano teko mar dhano ma Nyasaye ochwe ni kawo pachi kaachiel kod geno magi te ikete kaachiel kod gige piny nyaka mwandu mag piny ma Nyasaye machiwo ma Nyasaye nyalo kawo kala usi to dhigo emisekete pachi ni koni an to an go ang'o man koro ok nyalre kuoma iparo ni gigo tegi ni gimoko manyalo riti onge gima nyalo riti ka Nyasaye kende ema nyalo rito dhano mikete kit ngimani go gin gik moko onge kod teko Nyasaye eman kod tie kod teko dak igeni kuom Nyasaye kawuono dak imanye Nyasaye no seche machalo kamagi mama wacho ni Yesu nodhi bang' dala 4 kane romo kodgi to nyamin gi miluongo ni Mariam ne winjo ni jawar biro japuonj osechopo kendo ne tok dala japuonj chokoro biro kendo donjo awinjo mau ka ji go mau e tok dala ne nitie japuonj koro ridre japuonj kendo biro obiro liendo Lazaro se tho kuom higni kuom dala 4 koro osechako dung nyamin gi kuongo kone ni japuonj di bedie owadwa Lazaro dine ok otho dini bedie owacho ni dini bedie mano koro chako yuoga ng'e ni awadang dede puonj ng'e ni de bed ka owadwa dok otho ochako yuogo ang'e ok en japuonj en chier kendo en ngima okono oyo owadwa biro chier to koro ang'eyo obiro chier e chier mar giko ok chier masane obiro chier ang'eyo Yesu kone ne oyo ane chier kendo ane ngima ane chier kendo ane ngima to kawuono ne ibiro neno teko mar Nyasaye kalorka ibiro neno teko mar Nyasaye aduoko ni Nyasaye kwero kamano Yesu nokone jopuonjre ni owadwa Lazaro osenindo joka noko winjo ni ang'o mosenindo ging'eno yweyo osenindo yweyo ndokone nindo yweyo to Yesu japuonj wadhi chiewe nikech ang'o woninde ubiro mana chiewo Yesu chuno ni mkoro gini oyo otho to wadhi mondo mochiere to notimre maber ni aonge kanyo mondo mi kadhi kodu kacha tubed kod yie nikech duong' mar Nyasaye dhi nenore kacha dalano kawuono ubed kod yie ni kare Nyasaye nyalo jalo en ng'at mane mantie kod yie kawuono ne mantie kod yie monge ni kare adier Nyasaye nyalo gik matimore kit ngimanigo gitimore mana ma in ming'eyo ing'eyo mana kendi lakini sama koro idhi ir japuonj odhi kone ni bed mana kod yie ni gigo duto te nyalore bed mana kod yie ni duong' mar Nyasaye no nyaka nanre kawuono kit ngimani en ng'ano madwaro ne duong' mar Nyasaye teko mar Nyasaye ng'ama dwaro ne kawuono ka intie kod thuolo midon mondo jago teko ma Nyasaye no intie machiegni kodi kawuono ni ore mondo mi ine teko ne seche machalo kamagi mama wacho ni ya Yesu en ruoth oloso nyaka kod tho oloso kod nyaka kod tho odhi mokone tho ok ininyal inego Lazaro to ok ininyal duong' mar Nyasaye nitie dwanore kawuono dalane to Lazaro dhi chier gikone ruoth sani koro dung' openjo tere kama uike kanye to gikone japuonj sani koro dung' ji umgi gikawo mask ma giumogo umgi gitweyo umgi nikech dung' mai kama uike cha excuse me dung' mai kama uike cha kama uike Lazaro koro dung' dala 4 osechako dung' japuonj odhi okone gino oyo kama odung'e no ema teko mar Nyasaye do wuoke kawuono ema teko mar Nyasaye do nenore kawuono ema teko mar Nyasaye do thinyore kawuono bende ng'eni nitie gik mang'eny madung'o e kit ngimani nitie gik mosebedo ka ting'i mang'eny moko isebedo kineno in iwuon isebedo janeno mar gik mating'i e kit ngimani jok moko moseneno gik mating'i e kit ngimani nyaka osiepeni oseneno gik mating'i e kit ngimani nyaka wedeni oseneno gik moko mating'ogi e kit ngimani ng'ato ang'ata kong'ito neno gik mating'ogi e kit ngimani
Hallelujah. Gigo dume kit ngimane. Gigo la rofu marach kit ngimane. To japuonjo sebiro seche machalo kamagi. Owacho ni kata ober mane en gima dung marom nade. En gima tingi marom nade. En gima obare umi ndasi marom nade. Okelo ni weche mathoth kit gima ni marom nade. Obene gima osebedo mapek kit gima ni marom nade. Osebedo ni en gima lich. Ma okinyal jale kit gima marom nade. Owacho ni asebiro seche machalo kamagi. Asebiro mondo me adil kode. Asebiro mondo me atieke. Asebiro mondo me teko onene ka. Ni kare gimine no ne tingi no. Gimine no ne dungni no. Madungi kit gima ne kare gima tin. Monjalo mondo wodho oko to golo. Tidong sawa. Ka in ngama ler. Kendo in ngama dung ngar koro. Yesu nitie. Kendo nyalo. Miyo nitie teko. Ma polo malo. Manyalo ketho chunje mag mudho. Nyalo muko nyaka gik moko duto te mosebedi kit ngimane. Bende ngeni duto nyalore nying Yesu. Kada koni janeno mara ni en ang'o miseno ka pek kit ngimane. Ang'o miseno ka pek. En wach mane. Or wach. Ora wach. Ore ma japuonj wach. Koni japuonj adeno gima kama timore kit ngimana. To komora ose sanda higni mang'eny. Ose tira piny kuom ndalo mathoth. To kawuono ni abiro e nyimi ayangora lela mondo metimna maber. To gik maneno gi ema mondo igolna kendo iwuodhra gi oko kit ngimana. Bende gene nyalore. Adwa lamo kod ng'ato. Kicha ngene nyalore. Adwa lamo kod ng'ato seche machalo kamagi. Nyalore kiyie kuom Yesu. Kawuono ne dhi nyalore. Jehova aduoko ni erokamano. Wachni mwasewinjo kendo mwaseporo. Kendo wachni maseyalo. Nyasach kwe. En wach mantie kod teko. Chunje ka chunje mag mudho mosebedo komako janeno mara kendo osebedo kasande. Ema biro mondo mi akethi seche machalo kamagi. Nikech Yesu ni biro mondo mi ikeri kod chunje mag mudho. To ne loyogi. Tibenwa teko. Ni e nyingi obiro timo nyaka madongo. Kendo obiro golo nyaka jochiende. Obiro lamo. Gimoro amora kwa ibiro miyowa. Alamo ne janeno mara kawuono Nyasach kwe. Timne maber kendo ipare e kit ngimane. Dwaro ni duto Nyasaye mondo mi romgo kendo timne maber. Pare e gimoro amora mokale Nyasach kwe. In ema ichiwo kwe. Bedie kode. Donji chunye maiye itimne maber. To duong' kod pak nodog ne polo malo. Aduoko ni erokamano. Nikech duong' ni dhi nenore chieng' machalo kama. E nying Yesu Kristo. Amen. Wachni amen. Hallelujah. Adwaro ni mondo alame kod ng'ato moro manyalo dwaro mondo oyud Yesu Kristo kaka jawar mar dhood chunye. Nikech Yesu no be kionge goto samoro kata gik mwacho kage. Ok nyal timo kit ngimane. To kata gotimore to thuolo moro kendo nyachako duogo. Kit ngimane ke thuolo moro yudre kit ngimane moduogi. To ng'ama ni kod Yesu mantie kod Roho Maler entie kod arit mare. Okumba moume gigo ok nyal duogo. Ka gidhi to gidhi chuth. Adwaro mondo alame kod ng'ato madwa kawo Yesu kaka jawar mare. Ka intie kanyo igombo mondo iyud warruok. Wache ni Ruoth Yesu abiro iri. War dhood chunya nikech ajaricho. Golna richona te. Gol nyinga e kitabu mar tho. To ndik nyinga e kitabu mar ngima. Anatini kendo analuwi. Wuoth koda. Aduoko ni erokamano kuom waro dhood chunya. Amen. Kilamo lamono to many kanisa maber, kanisa motegno, mi puonje wach Nyasaye maber. Ipuonje warruok. Kaka inyalo wuotho kod Nyasaye. Tidhi e kanisa no. Kone pastor ni pastor moro no yale TV Lolwe. To lamo ni lamo mar warruok. Koro wari. To kionge kanisa, darwaki Cathedral of Praise.
Kangundo Road Worship Center, Tok Ola Petrol Station, Nairobi ka, Njiru. Na mar simu nitie ka e screen ka 0722 944 623 kata 0731 Airtel 495 873. Kigoyo ibro mi direction mar kanisa mondo bi walam Nyasaye. Kik ibede ot Jumapil, bi kanisa walam Nyasaye. Duong kod pak norogi Jehova polo malo. Erokamano. Amen. Shalom.